Buch joten migepe opuodho hospital maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mantiere kaunti ma Kisumo mondo bede ngas kod rang'iny mar bad migao. Romo no mono telne kod jatend piny Kenya William Ruto bendo yango ni gedo mar kar romo maduong' mar piny Kenya mabendo ng'ere kaka Bomas of Kenya dhi chakore ei jumbe ariyo mabiro ka igeno ni ibiro kete kar romo no e rang'iny mar bago rombe mag piny mangima. Sirikal bendo yango ng'ao rang'iny mar kuonde tiegruok ma Siaya Institute of Technology, Bumbe Technical Training Institute, Kipsoen Technical and Vocational Training College, kaachiel kod Kisiwa Technical Training Institute nyaka rang'iny mar National Polytechnics. Romo no bende nochiwo thuolo ne ikruok mar chako gero apaya mar Rironi Mau Summit e ondamo maromo kilomita 170 machakore tarik 1 dwe mar auchiel higa mwantiere ni. Apaya ne geto kete obed kod apaya 4 kata full